Apisas abich mawuok e bad migawo mar obila ma okwach kich ma Buruburu Nairobi ne omaki kendo bang'e owegi thuolo gi obila e piny Tanzania. Wira ni ne gidonjo e tong' ma Tanzania ataro mar chik e kinde mane gidhi timo apedha ne achije miseyo gi kuo nyamburko kowuok pacho kae. Kaluwore gi ripod obila, obila abich mag okwach kich mane omaki oriwo Ali Ibrahim, Joel Osinya, Moses Wainaina, Josephat Mungania kaachiel gi Moses Kiongera duto mawuok e apis okwach kich ma Buruburu mane omaki e boma Tanzania mano kanyere boma ma Tarakea e piny Tanzania. Obila abich go nomaki kaachiel gi achich mong'ere kaka Samuel Ngatia miseyo gi kuo mar nyamburko e pacho kae milieko ni osebedo ka tudre gi achije mamoko e piny Tanzania mar kwalo nyamburko kowuok pacho ka kendo usogi e pinyno. Obilago nomaki bang' achich mar kuono bende nogo simu ma bende nitimone apedha noywa tol ne obila ma Tanzania manomakogi kuom ketho mar donjo e piny Tanzania ma onge puoth moro amora. Obilago noter e log tich mar obila mong'ere kaka Rombo Mkuu kama bang'e nowegi thuolo. Chenro mag wuoth ne omoko e apaya maduong' ma Embu tok jotelo mag kaunti no riwre kod jo ohala kod jopur mag mogoka ka giseyo kaunti ma Kilifi kod Mombasa kuom keto kum ne uso mwanduno e counties gi. Giwacho ni mogoka